Meru Boniface Mawira, Undago Kevin Otieno, Alex Mbaya, Kennedy Kyalo, and John Mwangi Kangu. Those are the advocates representing the National Assembly. The Clerk, do we have all the parties in the chamber? Honorable Senators, 2 more minutes for the parties to settle in. The National Assembly shall call the following witnesses: Honorable Ecomas Mwengi Mutuse, Mr. Andrew Mulwa, Ms. Mercy Wanjau, Honorable Johnson Sakaja, and Mr. Peterson Jomo Mushira. The National Assembly, via the same letter, also forwarded the following documents: impeachment motion and witness affidavits, exhibits to the impeachment motion, exhibits to the impeachment motion, Volume 2A, Public Participation Report, Public Participation Report, Volume 4, Volume 5, House Proceedings, Volume 6, the Deputy President responds to the motion, Volume 7, the National Assembly's list and bundle of authorities, Volume 8, Affidavit of Peterson Jomo Mushira, and Volume 8A, responses from various government agencies. The following members of Parliament have been designated to attend and represent the National Assembly in the proceedings: Honorable Dr. Otiende Amolo, Honorable George Murugara, Honorable Samuel Chepkonga, Honorable John Makali, and Honorable Zamzam Mohammed. I'm informed that all the parties are now settled, ready for this hearing. I will therefore allow the clerk to call the first order. Senator Eddy and Senator Syengo, why are you exchanging seats? Proceed, clerk. Order number 2, reading of the charges on the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. Honorable Senators, ladies and gentlemen, having dispensed with the pre-hearing meeting of the Senators, which was a closed session, it is now time to commence the proceedings on the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. You will recall that by a letter reference number NA stroke DLP stroke TBO stroke MTS stroke 2024 into brackets 025, dated the 8th of October 2024, the Speaker of the National Assembly informed the Speaker of the Senate that at a sitting of the National Assembly held on Tuesday, the 8th of October 2024, pursuant to Article 145(2), as read with Article 150 of the Constitution, the National Assembly approved a motion for the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. The Speaker of the National Assembly forwarded the following documents to the Senate, being the record of proceedings of the National Assembly and the evidence adduced in support of the impeachment motion. 1, a copy of the notice of special motion and an affidavit of the Honorable Ecomas Mwengi Mutuse, OGW MP dated 26th of September 2024 and received on the 27th of September 2024, running from page 40 to 42. 2, electronic evidence relating to the special motion contained in a flash disk. 3, order papers for 1st of October 2024, communication from the chair number 046 of 2024, issued on Tuesday, the 1st of October 2024, communication from the chair number 047 of 2024, issued on Tuesday, the 1st of October 2024. Certified Hansard and votes and proceedings for the 1st of October 2024, communication from the chair number 048 of 2024, issued on the 2nd of October 2024. Letters of appointment of advocates for A, Swanya and Company Advocates for His Excellency the Deputy President, B, Dustan Omari Advocates for Morani Manufacturers Limited. Letter to His Excellency the Deputy President forwarding the notice of motion, affidavit of service on His Excellency the Deputy President, order paper for the 2nd of October 2024, certified Hansard and votes and proceedings for the 2nd of October 2024, public participation advertisement of the 2nd of October 2024, being the Daily Nation newspaper, Standard newspaper, and Star newspaper. Public participation advertisement of the 3rd of October 2024, being the Daily Nation newspaper, Standard newspaper, Star newspaper, and Taifa Leo. Public views, template, English and Kiswahili. Memo to constituency stroke county office managers, dated the 4th of October 2024. Public participation advertisement of 4th of October 2024, being Daily Nation newspaper, Standard newspaper, and Star newspaper. Order issued by the High Court sitting at Kerugoya on Friday, the 4th of October 2024. Press statement by the Clerk of the National Assembly on the extension of public participation issued on the 4th of October 2024. This communication is long, and bearing the situation of Senator Gloria Orwoba, I will allow her to take her seat. Press statement by the Clerk of the National Assembly on the extension of public participation issued on the 4th of October 2024, public participation advertisement of the 5th of October 2024, being Standard Saturday Nation newspaper and Standard newspaper. Public participation report tabled on the 8th of October 2024, response to the notice of special motion from His Excellency the Deputy President received on the 8th of October 2024 at 4 p.m. Electronic evidence by His Excellency the Deputy President relating to the special motion contained in a flash disk. Order paper for Tuesday, the 8th of October 2024. Communication from the Chair, number 049 of 2024, issued on Tuesday, the 8th of October 2024, and certified Hansard and votes and proceedings for the 8th of October 2024. Now, Honorable Senators, pursuant to Article 145, subsection 3A of the Constitution, and Standing Order 78(1) of the Senate, at the sitting of the Senate held on Wednesday, the 9th of October 2024, the charges against His Excellency the Deputy President, as contained in the motion of impeachment by the National Assembly, were read out to the assembled Senate. Honorable Senators, at this juncture, allow me to remind you of the mandate of the Senate in relation to the proposed removal from office by impeachment of the Deputy President as provided for under Articles 150 and 145 of the Constitution, as read together with Standing Order 78 of the Senate. In particular, Article 150 of the Constitution states as follows: the Deputy President may be removed from office, A, on the ground of physical or mental incapacity to perform the functions of the office, or B, on impeachment on the ground of a gross violation of a provision of this Constitution or any other law, and 2, where there are serious reasons to believe that the Deputy President has committed a crime under national or international law, or 3, for gross misconduct. 2, the provisions of Articles 144 and 145 relating to the removal of the President shall apply with the necessary modifications to the removal of the Deputy President. Now, Article 145 of the Constitution, Standing Order 78, Part 1 of the Second Schedule of the Standing Orders of the Senate, provide for the procedure to be followed in the hearing and determination of the proposed removal from office by impeachment of the Deputy President. Specifically, Article 145.3 of the Constitution and Standing Order 78.1 of the Senate provide that the Senate may, by resolution, appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter. Honorable Senators will recall that at a sitting of the Senate held on Wednesday, the 9th of October 2024, the motion for establishment of special committee was deemed to have been withdrawn pursuant to Standing Order 70. This therefore paved the way for the investigation on the proposed removal from office by impeachment of His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya to be held in plenary. Honorable Senators, ladies and gentlemen, by way of status update, pursuant to Rules 4A, Senator Karen Nyamu, attentive please. By way of status update, pursuant to Rules 4A and 6 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal of the Deputy President in plenary, the Senate invited the Deputy President to appear and be represented before the Senate during its investigation. The Senate further invited the Deputy President, if he so chooses to appear before the Senate, to file an answer to the charges with the Office of the Clerk of the Senate by 5 p.m. on Monday, 14th of October 2024, setting out the following. 1, the Deputy President's response to the particulars of the allegations. 2, the mode of appearance before the Senate, whether in person, by advocate, or in person and by advocate. 3, the names and addresses of the persons to be called as witnesses, if any, and witness statements containing a summary of the evidence to be presented by such witnesses before the Senate. And lastly, any other evidence to be relied on. Pursuant to Rules 4B and 7 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal of the Deputy President plenary, the Senate notified the National Assembly of the date for the commencement of the investigation and invited the National Assembly to designate members of the National Assembly who shall appear and represent the National Assembly before the Senate during the investigation. The National Assembly was further invited, if it so chooses, to appear before the Senate to file with the Office of the Clerk of the Senate by 5 p.m. on Monday, 14th of October 2024, setting out documentation of the following. 1, designating members of the National Assembly, if any, who shall attend and represent the National Assembly in the proceeding before the Senate. 2, indicating the mode of appearance before the Senate, whether in person, by advocate, or in person and by advocate. 3, indicating the names and addresses of the persons to be called as witnesses, if any, and witness statements containing a summary of the evidence to be presented by such witnesses before the Senate. And lastly, specifying any other evidence to be relied on. Now, honorable senators, ladies and gentlemen, on 14th of October 2024, the Office of the Clerk of the Senate received a response reference, S, reference number SW stroke PET stroke 153 stroke VOEN stroke 01 2024 and dated the 14th of October 2024 to the invitation to appear issued to the Deputy President from Esanywa Company Advocates, who indicated that His Excellency the Deputy President had appointed the firm to represent him in the proceedings before the Senate, and that the Deputy President would also appear in person and by advocates. The letter also indicated the list of counsel representing His Excellency, the Deputy President, and the list of witnesses for the Deputy President. Similarly, on 14th of October 2024, the Office of the Clerk of the Senate received a response reference number NA stroke CAN stroke CO stroke 2024 into brackets 562 and dated 14th of October 2024 to the invitation to appear issued to the National Assembly from the Clerk of the National Assembly, indicating that Mrs. G&A Advocates LLP had been appointed to represent the National Assembly and that the National Assembly would appear in person and by advocates. The letter also indicated the members of the National Assembly representing the National Assembly in these proceedings and the witnesses for the National Assembly. Pursuant to Rule 8 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal from office of the Deputy President in plenary, on Monday, 14th of October 2024, the Clerk of the Senate furnished each party with the documentation filed by the other party in accordance with Rule 6 and 7 of the Rules of Procedure. Honorable Senators, ladies and gentlemen, the hearing program, which has been appended to today's order paper, detailed the various activities in the hearing and determination of the matter and the time allocated for each activity. It will be crucial that all parties comply with the time allocated. I will repeat, it will be crucial that all parties comply with the time allocated. The parties will be notified of the balance of time on each activity through the clerks at the table. In summary, the program states that after we have dispensed with the preliminary matters today, Wednesday, 16th of October 2024, the charges against the Deputy President, as submitted by the National Assembly, shall be read. Thereafter, His Excellency the Deputy President will be given an opportunity to take a plea on the charges. This will be followed by an opening statement by the National Assembly and the Deputy President. After the conclusion of the opening statements, the presentation of the case of the National Assembly shall commence. The National Assembly will have a maximum of 3 hours for presentation of the case and re-examination, while the Deputy President will be allocated 2 hours for cross-examination of witnesses after presentation of the case by the National Assembly. Honorable Senators will be given an opportunity to ask questions or seek clarification from the National Assembly. This will take us up to the end of today's sitting. At the sitting scheduled for tomorrow, Thursday, the 17th of October, 2024, His Excellency the Deputy President will present his case before the Senate. The Deputy President will have a maximum of 3 hours for presentation of the case and re-examination, while the National Assembly will be allowed 2 hours for cross-examination of witnesses. Honorable Senators will also be given an opportunity to ask questions or seek clarifications from the Deputy President, following which the closing statements by the parties will be made for a period not exceeding 1 hour each. As provided for under Rule 27 of the Rules of Procedure for removal of Deputy President by impeachment, after the closing statements have been made, the hearing shall conclude and the Senate shall proceed into camera session to deliberate on the issues raised. The Senate shall thereafter proceed to debate a special motion prior to voting on each of the charges. At this stage, a supplementary order paper will be issued to facilitate this debate. In accordance with Article 145.7 of the Constitution and Standing Order 788 of the Senate, the voting shall be by all senators. The Deputy President shall cease to hold office if at least 2/3 of all senators vote to uphold any of the impeachment charges. If, however, the vote in the Senate fails to result in the removal of the Deputy President, the Speaker of the Senate shall notify the Speaker of the National Assembly accordingly. Honorable Senators, I now invite Counsel for the National Assembly to introduce the legal team of the National Assembly and the members representing the National Assembly by stating the full name and designation of each person. You may proceed, Counsel. Mr. Speaker, sir, for the National Assembly, the legal representation is as follows. The Honorable James Orengo, Senior Counsel, leading the team. Mr. Paul Nyamodi, Legal Counsel. Myself, Eric Gumbo, Legal Counsel. Dr. Muthomi Thiankolu, Legal Counsel. Mr. Moses Kipkogei, Legal Counsel. Mr. Peter Wanyama, Legal Counsel. Mr. Ken Meli, Legal Counsel, and Mr. Mwangi Kangu, Legal Counsel. Mr. Speaker, sir, this team is further assisted by a team of our younger colleagues, Mr. Alex Mbaya, Legal Counsel, Mr. Elias Ouma, Legal Counsel, Mr. Eric Muriuki, Legal Counsel, Mr. Boniface Mawira, Legal Counsel, and Ms. Joanne Jeruto, Legal Counsel. From the National Assembly, we have the Honorable Otiende Amolo, Senior Counsel. We have the Honorable George Gitonga Murugara. We have the Honorable Samuel Chepkonga. We have the Honorable John Makali. And we also have the Honorable Zamzam Mohammed. I submit, Mr. Speaker, sir. I similarly now invite counsel for His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, to introduce the legal team representing His Excellency the Deputy President by stating the full name and designation of each person. Counsel, you may proceed. Mheshimiwa Speaker, Honorable Senators, the legal team representing His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, who is present in this august house, are as follows. Myself, Paul Muite, Elisha Ongoya, Tom Macharia, Swanya Victor Ogeto, Ndego Wanjiru, John Jomo, Faith Waigwa, Amos Kisilu, George Wandati, George Sakiba, Andrew Muge, Eric Naibei, Mrs. Julia Omwamba, and Mr. Willis Echeza. Mheshimiwa Speaker, we will be raising an issue about one of the members of the legal team read out this morning as representing the National Assembly. I thank you, and I thank honorable members. Honorable Senators, ladies and gentlemen, on behalf of the Senate, I welcome the National Assembly and its team, His Excellency Rigathi Gachagua, EGS, the Deputy President of the Republic of Kenya, and his team, members of the public and the media, to the Senate and to these proceedings. Now, as you are aware, Article 118 of the Constitution mandates Parliament to conduct its business in an open manner, and that its sittings and those of its committees shall be open to the public. The hearing of the proposed removal from office of the Deputy President pursuant to Article 145 of the Constitution, Standing Order 78, and the second schedule to the Standing Orders of the Senate is a matter that has generated immense public interest. The Senate, in this particular hearing, has facilitated members of the public who are interested in the proceeding to access its galleries. However, I draw the attention of the members of public who are seated in the galleries to Rule 28 of the Speaker's Rules, which state as follows. Visitors in the galleries shall remain seated, shall not applaud, comment audibly, make signs, eat, sleep, read books, newspapers, or other material except the order paper for the day, or create any disturbance. I request the members of public to observe the aforesaid rule. Any member of the public who contravenes the Speaker's rule will be inviting stern action against them, which includes expulsion from the precincts of Parliament. The Office of the Clerk of the Senate is directed to ensure compliance with the Speaker's rules. Honorable Senators, ladies and gentlemen, finally, I now invite the Clerk to read the particulars of the allegations against His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Clerk, you may proceed. Mr. Speaker, sir, my name is Ndegwa Njiru, and perhaps before we proceed to the next session, my learned senior counsel, Paul Muite, did raise an issue that we have an objection in terms of the appearances of legal counsel appearing for the National Assembly. Mr. Speaker, sir, our objection is in line with the conduct of this House, and the records bear as witness that we also have, we'll also be relying on an authority in our objection. Mr. Speaker, sir, we are raising an objection to the appearance of my senior advocate, legal counsel, James Orengo, to represent the National Assembly in these proceedings. And this is the basis of our objection briefly, that my learned friend, Senior James Orengo, is a full-time serving state officer as per Article 260 of the Constitution, as read together with Section 26, subsection 2 of the Leadership and Integrity Act, which bars a full-time state officer from engaging in meaningful employment. Mr. Speaker, sir, it will be prejudicial to our client if this House was to allow my learned friend, Senior James Orengo, to represent the National Assembly in these proceedings. Mr. Speaker, sir, just recently, this House, which is a house of record, we bear us witness that during the impeachment of the Deputy Governor of Kisii County, the County Assembly attempted to appear by legal counsel represented by one Honorable Soro. An objection was raised by my learned friend, Senator Cherargei, which objection was sustained by this House. Mr. Speaker, sir, our objection is further premised in the High Court decision, that is High Court Constitutional Petition 204 of 2019, where Justice Ogola barred His Excellency the Governor of Siaya County from representing the then Director General of Kenya Port Authority, one Daniel Maduk. The judgment is before this honorable court, honorable house, that a person who is engaged in full-time employment cannot then purport to appear and represent a party before this assembly. It will raise serious conflict of interests. The same will prejudice our client, and it's also in violation of clear provisions of the law as cited. In that respect, Mr. Speaker, sir, we invite you to uphold our objection before the charges are read out to the to our client. Mr. Speaker, sir, in this ruling that I've just cited, the court was of the view that a person who is engaged in full-time engagement as a state officer cannot and is barred from representing a party in a private capacity. We so beseech you, Mr. Speaker, sir, to uphold our objection. I am most humbled. Counsel, for the, if you look at our program, the preliminary objections were to be raised after His Excellency has taken plea. And therefore, we'll allow the clerk to read the charges. Before anything else, I will allow the counsel for the National Assembly to respond, and therefore I will make my ruling, and then we'll take it from there. I am most obliged, Mr. Speaker, sir. Proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. Particulars of the allegations. Your Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya, please take the stand. Your Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya, the grounds for your proposed removal from office by impeachment, as received by the Senate from the National Assembly, are as follows. Part A, gross violation of the Constitution or any other law pursuant to Article 51B1 of the Constitution. Ground 1, gross violation of Articles 10, 2A, B, and C, 27.4, 73, 1A, and 2B, 75, 1C, and 129.2 of the Constitution, and Articles 147.1, as read with Article 132, 131, 2C, and D of the Constitution. The preamble of the Constitution provides, among other things, that the people of Kenya adopted and enacted it, A, being proud of the ethnic, cultural, and religious diversity, and a determination to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation, and B, recognizing the aspirations of all Kenyans for a government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law. The preamble of the Constitution is supplemented by Article 10, 2A, B, and C of the Constitution, which establishes the core national values and principles of governance that bind all state officers, including the Deputy President. These values and principles include patriotism, human dignity, national unity, equity, social justice, inclusiveness, non-discrimination, equality, human rights, protection of the marginalized, democracy, and good governance. Moreover, Articles 73, 1A and 2B of the Constitution establish responsibilities of leadership. They provide that the authority assigned to a state officer, such as the Deputy President, is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purpose and objects of the Constitution, demonstrates respect for the people, brings honor to the nation and dignity to the office, and promotes public confidence in the integrity of the office. Also, Article 27.4 of the Constitution prohibits all forms of discrimination, including discrimination based on ethnic or social origin, conscience, belief, language, and birth. Further, Article 73.2b of the Constitution provides that decision-making should be objective and impartial and should not be influenced by favoritism and improper motives. Furthermore, Article 75.1c of the Constitution provides that a state officer should behave, whether in public and official life, in private life, or in association with other persons, in a manner that avoids demeaning the office he holds. Therefore, as a matter of constitutional compliance, the Deputy President of the Republic of Kenya, who is the principal assistant to the President of the Republic, is required, A, to promote the constitutional core values such as peace and unity of all Kenyans in the context of ethnic, cultural, and religious diversity, patriotism, national unity, rule of law, democracy, and participation of the people, equity, social justice, inclusiveness, equality, human rights, non-discrimination, and protection of the marginalized and good governance. B, to respect and uphold representation of Kenya's multi-ethnic and culturally diverse society through the promotion of equality and affording equal opportunities to all Kenyans in appointments to the public service and allocation of public resources, and C, to make, promote, and implement public policy decisions that do not discriminate against any Kenyan based on conscience, ethnic or social origin, language, or birth. However, on diverse dates throughout the last 2 years, His Excellency Rigathi Gachagua has persistently made utterances threatening to discriminate, exclude, and unlawfully deny sections of the people of Kenya and regions of the Republic of Kenya equal opportunities for public service appointments and allocation of public resources. Besides, the utterances are highly inflammatory and insightful and significantly undermine national unity and the peaceful coexistence of Kenya's diverse communities. To illustrate, A, sometime in 2023, at a public forum in Kajiado County, within the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua made highly inflammatory and insightful public pronouncements to the effect that the government of Kenya is a company and that the allocation of government development projects and public sector jobs are based on shares determined by how the populace of the various ethnic communities voted in the 2022 general election. Specifically, he stated as follows, quote, "A government is like a company. There is shareholding. Kuna wale who have invested a lot of shares, kuna wale wameweka kidogo, kuna wale wamekataa, lakini wote ni wa Kenya. So ndio tukasema kama wewe umeenda kupanda mahindi, ama wacha nipeane example ya ng'ombe kwa sababu niko Kajiado. Wewe uko na ng'ombe yako ya maziwa, hiyo ng'ombe imezaliwa ikiwa njao, umeichunga vizuri, umepatia majani, umenunulia dairy meal, umepatia chumvi, umepeleka kwa malisho, umepatia maji, imezaa, imeanza kukamuliwa. Wewe unatakiwa kwanza ukue mtu ya kwanza kukamua hiyo ng'ombe na kunywa maziwa." End of quote. His Excellency Rigathi Gachagua emphasized the divisive and insightful narrative embodied in the above utterances as follows, quote, "Haiwezekani mtu ambaye alikuwa anakupigia kelele ukichunga hii ng'ombe na kusema hii ng'ombe ni ile ya kienyeji, hakuna haja ya kushughulika naye. Hii ng'ombe ni bure, haiwezi kutoa maziwa. Hii ng'ombe hata ikipona jicho moja, wachana nayo, unapoteza wakati. Saa ile ng'ombe imezaa, imetoa maziwa, amekuja na kikombe, amekuja na sufuria, anataka atolewe maziwa. Mimi nikasema hiyo haiwezekani. Nikasema yule mwenye hii ng'ombe na kuichunga na kuitunza kwanza akamue maziwa, yeye na watoto wake wakunywe, ile itabaki aitie majirani. Hata yule alikuwa anapiga kelele akisema hii ng'ombe ni bure na haiwezekani, kama kunayo imebaki pia apewe, kama hakuna imebaki atembee. Si namna hiyo?" End of quote. His Excellency Rigathi Gachagua made similar remarks at another public forum as follows, quote, "A government is like a company. I did not say it is a company. I said it is like a company. In every company, there are shares, preferential shares and ordinary shares. When there is an AGM, non-shareholders do not vote or attend the AGM. When there are dividends to be divided, they are divided according to the number of shares. That is the truth." End of quote. His Excellency Rigathi Gachagua continued the insightful and divisive utterances at yet another forum where he stated as follows, quote, Si lazima tungeangalia nyinyi, sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua, sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamka mapema? End of quote. At another forum in Nandi County, His Excellency Rigathi Gachagua continued the same divisive and insightful narrative as follows. Quote, Raisa ako pale niko hapo. Raisa ako pale niko hapo. Huyu Felix ako hapo. Mimi mnanijua msimamo wangu ya kwamba watoto wakiwa wengi kuna wale kwanza ya kuangaliwa. Si mnajua? Sasa huyu Felix ako pale ndiye kuunganisha mawaya. Mambo yenu tumepanga. Mambo iko sawa. Chakula iko jikoni, karibu kuiva. Watoto ni wengi, chakula ni kidogo. Iko watoto ya nyumbani, iko wa jirani. Iko namna hiyo. Na nyinyi mtulie. Chakula ikiiva, sisi ndio wenye kupakua. Na watoto tunawajua kwa sura na kwa msimamo. Hatuwezi kuwa confused. Kuna mtu hajui watoto wake. Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua na ile maneno tumepanga. End of quote. In addition, in September 2024, during a public rally in Nairobi, His Excellency Rigathi Gachagua made public utterances that incited other communities against the ethnic communities that live around the Mount Kenya region by stating as follows, quote, na mimi mkaniambia nimsaidie rais kwa kazi, lakini nikiwa hapo kwa serikali nikuwe pia nikichunga mambo ya watu wa mlima. Niendelee kuchunga mambo ya mlima ama nisichunge? Sasa hiyo kuchunga mambo ya mlima inaniletea matatizo. Ati naambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila kweli? Nikichunga mambo ya watu wa mlima iko makosa? Iko makosa? End of quote. His Excellency Rigathi Gachagua's utterances throughout the past 2 years undermined the promotion of national unity in the context of Kenyan society's multi-ethnic demography. Clerk, just pause for a bit. Honorable Senators, just put your phones on silence. Please, proceed, Clerk. Repeat. His Excellency Rigathi Gachagua's utterances throughout the past 2 years undermined the promotion of national unity in the context of Kenyan society's multi-ethnic demography and multicultural diversity. In addition, they have the potential to alienate, isolate, and create disharmony among the various ethnic communities of Kenya. In summary, His Excellency Rigathi Gachagua's above-mentioned utterances over the last 2 years are impeachable offenses to the extent that they grossly violate Articles 10, 2A, B, and C, 27.4, 73.1A and 2B, 75.1C, and 129.2 of the Constitution, and Article 147.1 as read with Article 131, 2C, and D of the Constitution. Specifically, His Excellency Rigathi Gachagua's divisive and insightful public utterances over the last 2 years, A, are incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya, B, can stir ethnic hatred and promote ethnic balkanization of the Republic of Kenya, C, falsely alluded to an non-existent government policy to discriminate and marginalize the populace of the regions and tribes that did not vote for the current administration, in the 2022 general elections. Your Excellency, Rigathi Gachagua, how do you plead to ground one, guilty or not guilty? Not guilty. Ground two, gross violation of Articles 147.1 and 152.1 of the Constitution. Article 147.1 of the Constitution provides that the Deputy President shall be the principal assistant of the President and shall deputize for the President in the execution of the President's functions. In addition, Article 152.1 of the Constitution states that the Deputy President is a member of the Cabinet. On various dates throughout the last 2 years, His Excellency Rigathi Gachagua undermined the President and the Cabinet and the effective discharge of the national government's executive mandate by making unilateral public statements that were inconsistent with policy positions collectively adopted by the government. To illustrate, A, on or around 30th April 2024, the Cabinet passed a resolution for the evacuation of people residing along the Nairobi River. B, shortly after that, His Excellency Rigathi Gachagua made a public statement opposing the Nairobi River riparian evacuation orders, which the Cabinet had sanctioned for public safety and climate change mitigation. His Excellency Rigathi Gachagua made contradictory public statements despite being a member of the Cabinet and being assigned the function of superintending the Nairobi River riparian evacuation order. In addition, His Excellency Rigathi Gachagua has on several occasions throughout the last 2 years made public statements contradicting the President on critical matters of governance and the exercise of the President's functions as a symbol of national unity. To illustrate, in March 2023, at a public forum in the Nyanza region, the President said Kenya belongs to all, notwithstanding how people voted in the 2022 general elections, and that he would ensure the government does not discriminate against anyone. However, His Excellency Rigathi Gachagua, speaking after the President at another public forum, contradicted him by saying that Kenya is a company in which the provision of government services is based on shares. B, His Excellency Rigathi Gachagua has made numerous other utterances at public forums where he publicly restates the divisive narrative that Kenya is a company in which the rights of citizens are based on shares determined by how various ethnic communities voted in the 2022 general elections. His Excellency Rigathi Gachagua's unilateral, divisive, and insightful public statements are impeachable offenses to the extent that, A, they undermine the effective discharge of the national government's executive mandate, B, they violate the doctrine of collective responsibility, C, they are equivalent to insubordination of the President, which is incompatible with his constitutional status as a principal assistant to the President of the Republic of Kenya. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground two, guilty or not guilty? Not guilty. Ground three, gross violation of Articles 6, 2, 10, 2A, 174, 186, 1, 189, 1, and the fourth schedule to the Constitution, that is, undermining devolution. Article 10, 2A of the Constitution provides that devolution is a fundamental national value and principle of governance. In addition, Article 6, 2 of the Constitution provides that governments at the county and national levels are distinct and interdependent and shall conduct their mutual relations based on consultation and cooperation. These provisions are supplemented by Article 189.1 of the Constitution, which provides that governments at each level shall perform and exercise their powers in a manner that respects the functional and institutional integrity of government at the other level. Under paragraph 7A of Part 2 of the fourth schedule to the Constitution, county governments are responsible for trade development and markets as an exclusive function. Moreover, the Deputy President chairs the Intergovernmental Budget and Economic Council, an essential organ for consultation between the two levels of government. On or around 20th September 2024, His Excellency Rigathi Gachagua, recklessly, unmindful of the high calling and dignified status of the office of the Deputy President of the Republic, unlawfully interfered with the running of Nairobi City County Government by holding a public rally in which he incited citizens against lawful directives of the Nairobi City County Government on the planning and relocation of markets. Further, His Excellency Rigathi Gachagua publicly disparaged the leadership of the Nairobi City County Government and its decisions. Moreover, His Excellency Rigathi Gachagua has interfered with the proper discharge of county government's constitutional functions regarding alcohol control and regulation. His Excellency Rigathi Gachagua's insightful and demeaning public statements and conduct are impeachable offenses to the extent that A, they undermine devolution, B, they undercut the functional and institutional integrity of county governments, C, they unjustifiably vilify and ridicule the leadership of county governments, especially the Nairobi City County Government. Consequently, His Excellency Rigathi Gachagua has grossly violated Article 6.2. Clerk, 10.2. just a minute. I realize what you're reading is fairly long. His Excellency the Deputy President, if you may will, you may sit, and when taking the plea, you may stand. No, Mr. Speaker, let me stand. You may proceed, Clerk. I repeat, consequently, His Excellency Rigathi Gachagua grossly violated Articles 6.2, 10.2a, 174, 186.1, and 189.1 of the Constitution, as read with the fourth schedule to the Constitution. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 3? Guilty or not guilty? Not guilty. Ground 4, gross violation of Article 161 of the Constitution, that is, undermining the institutional and decisional independence of judges. Article 161 of the Constitution provides that the judiciary shall be subject only to this Constitution and the law, and shall not be subject to the control or direction of any person or authority. Many international law instruments, treaties, and principles require the guarantee of the judiciary's independence and require all government officers and institutions to respect and observe it. In 2023, His Excellency Rigathi Gachagua, recklessly, unmindful of the high calling and dignified status of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya, and the need to respect, protect, and uphold the independence of the judiciary, made a scathing public attack against the Honorable Lady Justice Esther Maina, Judge of the High Court of Kenya, and falsely threatened to file a petition for the removal of the said judge in gross violation of Article 165 of the Constitution. The Honorable Judge had presided over a case in which His Excellency Rigathi Gachagua was a party and had, in the lawful performance of her judicial function, ordered His Excellency Rigathi Gachagua to forfeit to the state the sum of Kenya shillings 200 million, which she had found to be proceeds of corruption and money laundering. His Excellency Rigathi Gachagua's public attacks against the judge are impeachable offenses to the extent that they undermine the functional and decisional independence of judges. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 4, guilty or not guilty? Not guilty. Ground 5, gross violation of Articles 3.1 and 148.5A of the Constitution, that is breach of the oaths of office and allegiance. His Excellency Rigathi Gachagua's actions and utterances outlined in grounds 1, 2, 3, and 4 constitute a gross violation of Article 3.1 of the Constitution, which requires every person to respect, uphold, and defend the Constitution. Further, the actions and utterances of His Excellency Rigathi Gachagua grossly violate Article 148.5A of the Constitution, which prescribes the oath of allegiance of the office of the Deputy President that obligates the Deputy President to obey, preserve, protect, and defend the Constitution and all other laws. Your Excellency, Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 5, guilty or not guilty? Not guilty. Part B, serious reasons to believe that the Deputy President has committed a crime under national law pursuant to Article 151B2 of the Constitution. Ground 6, serious reasons to believe that His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under Sections 13(1)A and 62 of the National Cohesion and Integration Act. Section 13 of the National Cohesion and Integration Act provides that it is an offense for any person to use threatening, abusive, or insulting words or behavior where the person intends to stir up feelings of ethnic contempt, hatred, hostility, violence, or discrimination. The section also makes it an offense to use such words or engage in such behavior when, having regard to all the circumstances, ethnic hatred is likely to be stirred up. Besides, Section 62 of the National Cohesion and Integration Act states that a person commits an offense when the person makes statements that are intended or are likely to stir up feelings of ethnic contempt, hatred, hostility, violence, or discrimination. His Excellency Rigathi Gachagua's persistent, inflammatory, reckless, insightful public utterances over the last 2 years, the details of which are set out in grounds 1, 2, 3, and 4, establish serious reasons to believe that he has committed crimes under Section 13(1) and 62 of the National Cohesion and Integration Act. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 6, guilty or not guilty? Not guilty. Ground 7, serious reasons to believe that His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under Sections 45(1), 46, 47A, 3, and 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, and Sections 2, 3, 4, and 7 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act. For the past 2 years, His Excellency Rigathi Gachagua has inexplicably amassed a humongous property portfolio estimated at Kenya shillings 5.2 billion, primarily from proceeds of corruption and money laundering. The value of the property and wealth that His Excellency Rigathi Gachagua has acquired over the last 2 years is incompatible with his known legitimate income, that is Kenya shillings 12 million per annum or thereabouts. His Excellency Rigathi Gachagua has acquired the above-mentioned property and wealth using his two sons, Kevin Rigathi Gachagua, that is Kevin Gachagua, and Keith Ikinu Rigathi, that is Keith Ikinu, and other close family members and associates as proxies. His Excellency Rigathi Gachagua and his proxies, especially the two sons, have used the following companies to massively launder money, conceal proceeds of crime, corruption, and benefit from influence peddling. Number 1, Spiritway Limited, PVT-Y2ULDMKY, date of incorporation 14th of September 2023, shareholders Dorcas Wanjiku Rigathi, who is director, stroke shareholder, stroke beneficial owner with 100 shares. 2, Fortis Viz Group Limited, PVT-MKUMAKEE, date of incorporation 14th of February 2023, shareholders Kevin Rigathi Gachagua with 50 shares and Keith Ikinu Rigathi, 50 shares. 3, Grand Bypass Apartments Limited, PVT-5JUZEKL8, date of incorporation 11th of January 2024, shareholders Rigathi Gachagua, director, John Mwai Mathenge of 76 76931 as director. Peter Njoroge Regeru, number 4686103, director. Vipingo Beach Resort Limited, number C 159289, shareholder with 1 share. 4, Kuruwitu Properties Limited, PVT EYUBKG83, date of incorporation 26th of April 2023. Shareholders Vipingo Beach Resort Limited, number C 159289, as shareholder with 1,000 shares, and John Mwai Mathenge. Number 5, the Anansi Collective, BN-JRCG76AG, date of incorporation 29th of March 2021, shareholders Keith Ikinu Rigathi. 6, Biovet Kenya Limited, number CPR /2009/4880, date of incorporation 10th of June 2009, shareholders Rigathi Gachagua 200 shares, Dorcas Wanjiku Rigathi 200 shares. 7, Calvary Creed International Limited, number CPR /2015/186154, date of incorporation 16th of April 2015, shareholders Rigathi Gachagua with 50 shares, Dorcas Wanjiku Rigathi 950 shares. 8, Cosmia Venture Limited, number PVT-Q7ULE6Z, date of incorporation 26th of February 2018, shareholders Herman Thoita Maina 200 shares, James Mwangi Kagodho 50 shares, Kevin Rigathi Gachagua 250 shares, Keith Ikinu Rigathi 50 shares, Irene Nyanjao Wachira 250 shares, and David Kipkemboi Muthamia 200 shares. Number 9, Cristo Kenya Limited, number CPR /2009/4898, date of incorporation 12th of June 2009, shareholders Kevin Rigathi Gachagua 200 shares, Keith Ikinu Rigathi 200 shares. 10, Delta Merchants Limited, number CPR /2009/4874, date of incorporation 9th of June 2009, shareholders Rigathi Gachagua 200 shares, Dorcas Wanjiku Rigathi 200 shares. 11, Vipingo Beach Resort Limited, number C 159289, date of incorporation 5th of August 2008, shareholders Kevin Rigathi Gachagua as director, Keith Ikinu Rigathi, director, estate of the deceased James Nderito Gachagua, shareholder with 10,000 shares. 12, Rigathi Gachagua Foundation, number CLG-XXFXRG, date of incorporation 11th of November 2022, shareholders Rigathi Gachagua. 13, Dorcas Rigathi Foundation, number CLG-G9FV2G, date of incorporation 19th of October 2022, shareholders Kevin Rigathi Gachagua, Keith Ikinu Rigathi, Dorcas Wanjiku Rigathi, Nancy Wamboi Kang'ethe. 14, Heartland Supplies Limited, number CPR /2009/4881, date of incorporation 11th of June 2009, shareholders Rigathi Gachagua, director as director, stock shareholder with 200 shares, Dorcas Wanjiku Rigathi as director and shareholder with 200 shares. 15, Karandi Farm Limited, number C 94303, date of incorporation 25th of June 2001, shareholders Rigathi Gachagua as director, shareholder with 700 shares, Dorcas Wanjiku Rigathi as director and shareholder with 100 shares. 16, Morani Manufacturers Limited, number PVT-8LU7Q8GD, date of incorporation 13th of October 2021. Shareholders Dorcas Wanjiku Rigathi as director and shareholder, 200 shares. Keith Ikinu Rigathi, director and shareholder, 200 shares. Joshua Karianjahi Waiganjo, director, shareholder, 600 shares. And Grace Washuka Mwangi, beneficial owner. 17, Mothers of the Land Limited, number CLG-55FD3B, date of incorporation 1st of December 2021. Shareholders Louisa Njeri Wanjiro, director stroke member. Caroline Jepkemboi Waiyaki, director stroke member. Lucy Njogoine Motegi, director stroke member. Dorcas Wanjiku Rigathi, director stroke member. 18, Pioneer Medical Kenya Limited, number CPR stroke 2009 stroke 4910, date of incorporation 9th of June 2009. Shareholders Rigathi Gachagua as director stroke shareholder, 200 shares. Dorcas Wanjiku Rigathi, director and shareholder, 200 shares. 19, Rider Furniture Mart Limited, number C141876, date of incorporation 18th of July 2007. Shareholders Rigathi Gachagua as director and shareholder, 500 shares. Dorcas Wanjiku Rigathi as director and shareholder, 500 shares. 20, Royal Crimson Ventures Limited, number PVT-LRU2QZL, date of incorporation 26th of February 2018. Shareholders Kevin Rigathi Gachagua as director and shareholder with 400 shares. Keith Ikinu Rigathi as director and shareholder, 400 shares, and Peter Kangagi Githaiga as director and shareholder, 200 shares. 21, Technical Supplies and Services Limited, Kenya Limited, date of incorporation 6th of June 2009. Shareholders Rigathi Gachagua as director, stock shareholder with 400 shares. Sorry, I said that again. 21, Technical Supplies and Services Kenya Limited, CPR 2009/4895. Date of incorporation is 6th of June 2009. Shareholders are Rigathi Gachagua, director, stock shareholder with 400 shares, and Francis Moshiri Wanguo, director. And 22, Wamunyoro Investments Limited, C number C 93670, 93670, date of incorporation 23rd of April 2001. Shareholders Kevin Rigathi Gachagua as director, stroke shareholder with 1 share, and Keith Ikinu Rigathi, director, stroke shareholder with 1 share. To illustrate, in November 2023, Cristo Kenya Limited, number 9 in the above table, a proxy company of His Excellency Rigathi Gachagua, purchased Outspan Hotel, situated at Nyeri Municipality Block stroke 1 stroke 1669 from Aberdare Safari Hotels for Kenya shillings 535 million. The directors of Cristo Kenya Limited are the sons of His Excellency Rigathi Gachagua, namely Kevin Gachagua and Keith Ikinu. Sometime in August 2024, His Excellency Rigathi Gachagua publicly admitted that his family had acquired this property. B, in November 2023, Kevin Gachagua and Keith Ikinu, the proxies of His Excellency Rigathi Gachagua, acquired Treetops Lodge, a high-end hotel situated in Nyeri County. Sometime in August 2024, His Excellency Rigathi Gachagua publicly admitted that his family had acquired this property. C, His Excellency Rigathi Gachagua and his proxies also acquired Olive Gardens Hotel and Queensgate Serviced Apartments in Nairobi. D, His Excellency Rigathi Gachagua acquired Vipingo Beach Resort in Kilifi County. E, His Excellency Rigathi Gachagua acquired a parcel of land known as Rogoro stroke Kiamariga stroke 1223 in Mathira East constituency, where he constructed a helicopter landing facility. F, His Excellency Rigathi Gachagua acquired approximately 40 acres of land in Kakuret in Kamburaine in Nyeri County. G, His Excellency Rigathi Gachagua acquired 80 acres of land in Meru County. H, His Excellency Rigathi Gachagua acquired a dairy farm in Nyandarua County. I, additionally, His Excellency Rigathi Gachagua used his office of Deputy President to exert influence and connive with unscrupulous Ministry of Lands officials to issue an allotment letter to Wamunyoro Investments Limited, a company that he owns, to acquire LR 209 stroke 12077 and LR 90923, situated at Embakasi in Nairobi, whose value is estimated at Kenya shillings 1.5 billion or thereabouts. After that, this company used the fraudulently acquired documents to support a court case at the expense of the legitimate owner of the property. J, moreover, companies associated with His Excellency Rigathi Gachagua and his proxies were involved in the KEMSA Kenya shillings 3.7 billion irregular procurement of malaria nets that put the lives of millions of Kenyans at risk. K, in addition, His Excellency Rigathi Gachagua has used the office of Deputy President to corruptly influence unnecessary and expensive renovation of his official residence in Karen and Mombasa, running into millions of shillings. In essence, His Excellency Rigathi Gachagua has chosen personal comfort, extreme luxury, and pomposity at the expense of service delivery to the people of Kenya. L, images of some of the properties that His Excellency Rigathi Gachagua has acquired from proceeds of corruption, influence peddling, and money laundering have been provided and relate to the following. 1, Treetops Hotel, located in Nyeri. 2, Outspan Hotel, located in Aberdare Ranges. 3, Olive Gardens Hotel, Argwings Kodhek Road. And 4, Vipingo Beach Resort. Additionally, His Excellency Rigathi Gachagua has the following proxy companies to trade with the office he holds. A, Agrobrick Investments Limited. It is a private limited company incorporated in Kenya on 28 May 2017 under certificate number PVT-RXUP6E. The company deals in building and construction. The company's directors stroke shareholders are A, Rudani Mayurkumar Mahendrabai, and B, Patel Ankit Kumar Hasmukhbhai, an Kenyan national. 48, the company operates a bank account number withheld for data protection reasons at Sidian Bank, opened on 19 February 2022 with the company directors as the account signatories. On 18 October 2022, Bhavika Nathalal Hirani was added as an account signatory and given the full mandate to operate the account. Bhavika Nathalal Hirani is a proxy of His Excellency Rigathi Gachagua. On 23rd January 2023, the company account received a transfer of Kenya shillings 47,015,367 shillings and 75 cents from the Executive Office of the Deputy President. The payment was supported by A, notification of award letter reference number ODP stroke ADM dot ADM dot 1 stroke 57 VO dot 4 bracket 70 dated 16th December 2022 from the Office of the Deputy President to Agrobrick Investment Limited for the proposed refurbishment of Deputy President's official residence at Karen at a cost of Kenya shillings 55,559,520. B, payment voucher of Kenya shillings 55,133,265.92 was received on 10th January 2023 as the first interim payment in respect of the contract ODP-RT-001, sorry, ODP/RT/001/2022-2023. C, an agreement letter dated 22nd December 2022 between Office of Deputy President and Agrobrick Investment Limited for the proposed renovation of Deputy President's official residence in Karen. Bhavika Nathalal Hirani signed the document as a director of Agrobrick Investment Limited. On 23rd January 2023, the funds were suspiciously transferred through a transfer of Kenya shillings 45 million to a related entity, that is Vaghjiani Enterprises Limited. Shockingly, the account had been dormant for around 9 months before it received the payment from the Office of the Deputy President, adding to the reasonable suspicion that it was a special purpose vehicle to siphon funds for His Excellency Rigathi Gachagua. B, Lusona Events Limited. This is an events management company that was registered on 30th of October 2012 under certificate number CPR/2012/87037. The company directors are A, Esther Wanjiru Njenga, and B, Cecilia Muthoni Njenga. The company operates 2 accounts at the SBM Bank, which it opened in 2015. The company's directors are account signatories. Ian Njuguna Gitata was also introduced as an account signatory and is the sole account operator, pointing to the likelihood that he is the beneficial owner. Between 1st January 2024 and 11th July 2024, the account at SBM Bank received a total of 100 million shillings, 262,821.43 from the Office of the Deputy President, characterized by the receipt of multiple transfers. On 2nd of July 2024, the Deputy President's Office paid Lusona Events Limited part of the above-mentioned proceeds of corruption and money laundering in 8 transactions in a single day as follows. On 2nd of July, first, on 2nd of July 2024, the amount of 2,946,900. Secondly, on 2nd of July 2024, the amount of 4,806,639 shillings. Thirdly, on 2nd of July 2024, the amount of 4,679,130 shillings. Fourthly, on 2nd of July 2024, the amount of 2,955,450 shillings. Fifth, on 2nd of July 2024, the amount of 3,374,400 shillings. Sixthly, on 2nd of July 2024, the amount of 5,451,912 shillings and 40 cents. Number 7, on 2nd of July 2024, the amount of 36 shillings and 50 cents. And number 8, on 2nd of July 2024, the amount of 3,840,625 shillings and 60 cents. A substantial portion of the Kenya shillings 100,262,821 and 43 cents was used for luxurious largesse and unnecessary expenditure for carpets, etc., laid down for the Deputy President's functions. Some of the funds were utilized as follows. A. Ian Gitata made Kenya shillings 22,800,000 in cash withdrawals. Some of the withdrawals were declared as cash to pay undisclosed beneficiaries. It was suspicious why they preferred cash payments as opposed to bank transfers. B. Kenya shillings 4 million transferred to a law firm. C. Kenya shillings 26,993,350 investment in fixed term deposits as follows. 1. On 27th of May 2024, Kenya shillings 9,993,350. 2. On 11th July 2024, Kenya shillings 17 million. The utilization of funds was reasonably believed to be an act of corruption and money laundering, as most of the money was withdrawn in cash rather than bank transfers, which is a custom for huge payments. His Excellency Rigathi Gachagua is reasonably suspected to be the principal beneficiary of these dubious transactions. C. St. Nicholas Rehabilitation and Industrial Training Institute Limited. The company was incorporated on 8th of April 2021 under registration number PVT-AAACMO4. It deals with student rehabilitation and industrial training, trading as St. Nicholas Rehabilitation Center and Psychiatric Hospital. The sole company director is Nicholas Mugambi Maingi. The company operates an account at Equity Bank, opened on 18th August 2017, with the company director as the sole account signatory. Between 1st March 2024 and 5th June 2024, the account received a total of Kenya shillings 21,060,000 from the office from the office of the Deputy President. The funds were suspiciously utilized as follows. A. Kenya shillings 2 million was allegedly used to purchase a white Toyota Prado from Umarali Motors Limited for Kenya shillings 8.5 million. B. Another Kenya shillings 4 million was suspiciously transferred to Nicholas Maingi's account. A cash trail in the personal account revealed that upon receipt of the funds, Nicholas made a transfer of Kenya shillings 4,660,000 to Umarali Motors Limited on 21st March 2024. The purported payment to Umarali Motors Limited using two routes raises reasonable suspicion of corruption and money laundering. Further, prior to receipt of the two payments from the office of the Deputy President, the account was transacting in minimal accounts, raising suspicions that the entire transaction was a conduit used by His Excellency Rigathi Gachagua to siphon public funds. The payment scheme used typifies money laundering transactions. From the matters outlined in the preceding parts, it is patently clear that there are serious reasons to believe that His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, using his state office, has committed gross economic crimes, namely conflict of interest, abuse of office, conspiracy to commit crimes under A, sections 45(1)A, 46, 47A3, and 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, and B, sections 2, 3, 4, and 7 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to count 7, guilty or not guilty? Not guilty. Ground 8, serious reasons to believe that His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under Section 132 of the Penal Code and Section 29 of the Leadership and Integrity Act. His Excellency Rigathi Gachagua has continuously misled members of the public through false, malicious, divisive, and insightful remarks that are contrary to the provisions of Section 132 of the Penal Code and Section 29 of the Leadership and Integrity Act. To illustrate, sometime in January 2024, His Excellency Rigathi Gachagua made a sensational but false accusation that Honorable Justice Esther Maina, Judge of the High Court of Kenya, had engaged in corruption. He publicly said he would present a petition for the removal of the said judge, which he has not done to date, leading to the inevitable conclusion that he knew his allegations were false. On or about 26th of June 2024, His Excellency Rigathi Gachagua, recklessly and unmindful of the high calling and dignified status of the Office of the Deputy President of the Republic and his membership to the National Security Council, both being positions that require one to be a discreet and tempered leader, especially during moments of national crisis, addressed Kenyans on live television in Mombasa County and publicly made sensational statements against the National Intelligence Service, an essential national security organ, its director and officers. The following is an excerpt of part of his speech. I quote, "The Director General of the National Intelligence Service, Nurdin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of his inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service, therefore crippling the capacity of that service and making it dysfunctional. 3 directors were chased away and reassigned to desk jobs in ministries across government. 13 assistant directors, men and women with proven track record of intelligence collection and analysis, were removed from the National Intelligence Service, leaving a shell and a clueless Director General who has no capacity to run the organization. And that is why the security sector was caught off guard by the intensity, the anger of the Kenyan people, the agitation of the Kenyan people, the resilience of the Kenyan people." End of quote. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 8, guilty or not guilty? Not guilty. Part C, gross misconduct, pursuant to Article 151B3 of the Constitution. Ground 9, gross misconduct, that is public attacks on National Security Intelligence Service and its officers. The phrase gross misconduct generally refers to behavior that is, quote, very unpleasant, disgusting, or very rude. This is from the Oxford Advanced Learners Dictionary. Therefore, public attacks against an essential national security organ in circumstances that require one to be discreet and tempered constitute gross misconduct. On or around 26th of June 2024, His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, unmindful of the high calling and dignified status of the Office of the Deputy President of the Republic of Kenya and his membership to the National Security Council, both being positions that require a leader to be discreet and tempered, especially during moments of national crisis, addressed Kenyans on live television in Mombasa County and made a scathing attack on the National Intelligence Service, an essential national security organ. His Excellency Rigathi Gachagua extended the extremely reckless personal attacks to the Director General of the institution. With the unprecedented acts, His Excellency Rigathi Gachagua acted in a manner that is incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President and member of the Cabinet and the National Security Council. The attacks against the National Intelligence Service and its Director General constitute gross misconduct and an impeachable offense to the extent that A, they are incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. B, they undermine national security from both internal and external points of view. C, they are incompatible with the effective discharge of the delicate and sensitive mandate of the National Intelligence Service. D, they had the potential, given the circumstances prevailing in the country at the time, to significantly diminish public confidence in the viability of the Kenyan state and its ability to protect the lives and properties of its citizens. E, they go against the constitutionally prescribed oath of allegiance of the office of the Deputy President under Article 148(5)A of the Constitution, which requires the Deputy President to obey, preserve, protect, and defend the Constitution and all other laws. Your Excellency, Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 9, guilty or not guilty? Not guilty. Ground 10, gross misconduct, that is insubordination. As stated in ground 9, the phrase gross misconduct generally refers to behavior that is very unpleasant, disgusting, very rude. This is from the Oxford Advanced Learners Dictionary. Therefore, open or public insubordination of the President, who is the head of state and government under our constitutional framework, is gross misconduct. As stated in the preceding parts, Article 147(1) of the Constitution designates the Deputy President as the principal assistant of the President, who shall deputize for the President in the execution of the President's functions. His Excellency Rigathi Gachagua has persistently undermined, demeaned, and committed insubordination instead of assisting the President in executing the state executive mandate. Instead, he has opted to run a smear campaign against the presidency for political expediency. Further, whereas Article 147(2) of the Constitution requires the Deputy President to perform the functions conferred by the Constitution and any other functions that the President may assign, His Excellency Rigathi Gachagua is openly sabotaging the state's efforts in agriculture, including the coffee, tea, sugar, and milk sectors, which the President tasked him to oversee. To illustrate, A, His Excellency Rigathi Gachagua has connived with cartels in the tea sector to block the Kenya Tea Development Agency from implementing guaranteed minimum returns that would benefit smallholder tea farmers. B, His Excellency Rigathi Gachagua has influenced his family members, allies, associates, and proxies to take control of a local cooperative society, name withheld, in Madeira, which they are financially hemorrhaging. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 10, guilty or not guilty? Not guilty. Ground 11, gross misconduct, that is bullying. As stated in ground 9, the phrase gross misconduct generally refers to behavior that is very unpleasant, disgusting, or very rude. This is from the Oxford Advanced Learners Dictionary. Section 34 of the Leadership and Integrity Act provides that a state officer shall not bully any person. Bullying includes repeated offensive behavior that is vindictive, cruel, malicious, or humiliating, and is intended to undermine a person. For the past 2 years, His Excellency Rigathi Gachagua has persistently bullied state and public officers. To illustrate, A, His Excellency Rigathi Gachagua bullied Kenya Medical Supplies Agency officials into awarding a tender for the supply of mosquito nets to Crystal Limited, his proxy company. Crystal Limited has submitted a fake bid bond with the sole intention of fraudulently acquiring public property. B, His Excellency Rigathi Gachagua routinely bullies public officers in national security organs whom he subjects to public attacks and humiliation. C, His Excellency Rigathi Gachagua routinely summons procurement officers in ministries and state institutions and instructs them to direct the procurement of goods and services in a particular manner. D, in the presidency, His Excellency Rigathi Gachagua identified public officers who he thinks stand in his way of creating dominance within government and political kingship, and he has severely threatened, intimidated, and harassed them. E, in 2023, His Excellency Rigathi Gachagua used his position as a deputy president to intimidate public officers and a contractor to divert materials meant for the construction of the Kilifi Malindi Road to tarmac a private road to Vipingo Beach Resort, a hotel associated with him. F, His Excellency Rigathi Gachagua uses his constitutional power as deputy president solely to implement sectarian, parochial, and personal interests that seek to profit him. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 11? Guilty or not guilty? Not guilty. His Excellency the Deputy President, you may take your seat. Counsel for the County, for the National Assembly, you may proceed to respond to the objection that has been raised by counsel for the Deputy President. Perhaps, Mr. Speaker, sir, just before counsel responds to my application, for efficiency and expediency, permit me also to bring to the attention one more application in respect to the documents that were served upon the Deputy President. Mr. Speaker, sir, by a letter that you referred to, sent from the Speaker of the National Assembly to the Speaker of the Senate, the Speaker of the National Assembly did submit the documents that emanated from the National Assembly. Counsel for the Deputy President, take your seat first. You'll have your moment. Mr. Speaker, sir, if I could take a few moments this afternoon to respond to the preliminary objection that has been raised. I have three quick issues in response to that objection. Number one, the Constitution of Kenya at Article 77 is the primary law that then speaks to restrictions on activities of state officers. In particular, Article 77(1) reads, a full-time state officer shall not participate in any other gainful employment. Mr. Speaker, sir, that article introduces one critical variable: gainful employment. Mr. Speaker, sir, gainful employment has been defined within our laws. Specifically, Section 26 of the Leadership and Integrity Act has defined what would amount to gainful employment. If I may, Mr. Speaker, sir, Section 26(1) reads, subject to subsection 2, a state officer who is serving on a full-time basis shall not participate in any other gainful employment. It then proceeds at subsection 2 to say, in this section, gainful employment means work that a person can pursue and perform for money or other form of compensation or remuneration which is inherently incompatible with the responsibilities of the state office or which results in the impairment of a judgment of a state officer in the execution of the functions of a state office or results in a conflict of interest in terms of Section 16. And so to our response, there has been no assertion that learned senior counsel James Orengo, by representing a party before this house, has participated in gainful employment. In any case, what evidence has been tendered before this honorable house to speak to that fact? Mr. Speaker, sir, that is a question that has also received judicial interpretation. If I may, in the election petition number 3 of 2013 filed in the High Court in Busia, similar applications, a similar application was made, again objecting to the participation of the Honorable James Orengo Senior Counsel in the proceedings in that matter. The judge handling that case interpreted both Article 77, as read with Section 26 of the Leadership and Integrity Act, and had this to say at paragraph 28, that it had been argued that by representing a party in an election petition, the Honorable Senator would be compromising the political neutrality of his office. I would not agree. Section 23 of this Act is a provision on political neutrality expected of appointed state officers. Honorable Orengo holds an elective position. Elected members of Senate are politicians. The provisions of Section 23 do not apply to them. So even if it was to be assumed that, that by representing the third respondent, Honorable Orengo is pursuing a political agenda, that would not be inimical to his office as a member of the Senate. And so, Mr. Speaker, I submit that unless there is material that will be tabled before this House, that by appearing for a party before this House, then the Honorable Mr. James Orengo Senior Counsel would have engaged in gainful employment. That objection does not stand any merit. Number two, the second test that has been applied by courts is the test around conflict of interest. Again, Mr. Speaker, our courts have had occasion to interpret what amounts to conflict of interest. In a case determined by a 5-judge bench, a case reported in our laws, that is EKLR 2018, the case of Philomena Mbete Mwilu versus the DPP and two others, the bench, in determining and dismissing a similar application, defined conflict of interest as a situation where one is confronted by two different interests, so that serving one interest would be against the other. Mr. Speaker, sir, there hasn't been any conflict of interest that has been, even in the least, mentioned by the objector to the participation of Senior Counsel, the Honorable James Orengo. Finally, has there been an indication as to any prejudice that could be occasioned by the participation of the Honorable James Orengo Senior Counsel before this House this afternoon? To the best of my recollection, none has been mentioned. Is counsel, for instance, saying that the participation of the Honorable James Orengo before the proceedings in this House would be such that they would fundamentally impair their defense when they get the opportunity to present the case? I'm just asking myself. That has not been said. In any case, Mr. Speaker, sir, if that was to be the case and the fear that has been presented, then as advocates, as counsel, we operate within very clear and defined rules. Those rules are meant to ensure that a party before this House, just like would be a party before any court or any other forum, does not suffer or does not have a compromise to their rights to fair hearing under Article 50. In the absence of any prejudice that has been mentioned before you, we urge that that objection be dismissed. I've also had occasion to look at the case that was referred to by my learned friend, Mr. Njiru, and with respect, that case turned on two critical points. The first one being that the participation of the Honorable James Orengo as a senator in that matter was said to have had the potential of compromising his participation in the Senate proceedings, because then he was a senator. He is not a senator as we speak. So that then marks a significant difference or departure between what led to the finding in that decision and what we have before you. The judges, I mean the judge in that specific matter also went on to add that there must also be established a question or a fact of benefit. Again, I reiterate that no indication, no evidence, or even assertion has been presented before this House to suggest that the Honorable James Orengo Senior Counsel has in any way benefited by being in this House participating as counsel. So with that, Mr. Speaker, sir, we urge that that objection be dismissed. I am most obliged. Thank you, Counsel, for His Excellency the Deputy President. Thank you, Mr. Speaker, sir. And in brief response to the submissions by my learned friend, there is no denial that has come from counsel's defense that Senior Counsel Honorable James Orengo is here on pro bono basis. That evidence has not been brought. That claim has not been denied. He's therefore here as counsel earning a fee. And that is what Section 26. Senior Counsel, don't go to that line of argument. If the evidence of him acting pro bono has not been laid on the table, has the evidence of him earning been put on the table? Mr. Speaker, sir, the only presumption... No, we are not going to presume facts. We are not. I am well guided, but may be noted and may go on record that the grounds laid by Section 26, subsection 2, have not been rebutted by the submissions made by counsel insofar as the gainful employment in these proceedings is concerned. Number two, he is here as a governor of Siaya County, not as a senator. And as such, the petition number 3 of 2013 is distinguishable from the fact that he's here as a serving governor. And that is what Section 26, subsection 2 speaks to, and that is also equally the provisions of Article 77 of the Constitution. Further to that, Mr. Speaker, sir, the test of prejudice is a creation by counsel. It is not the one that at Section 26, subsection 2, and Article 77 speaks to. The only test is gainful employment. Unless that one is rebutted, the general presumption, again, Your Lordship and Mr. Speaker, sir, and that is a legal presumption, unless it is rebutted, is that he is here for a main purpose to earn a living. Mr. Speaker, sir, I leave that to the House to make a determination. Permit me once more to move the House with my last and final application. Yeah, insofar as, Mr. Speaker, sir, these proceedings are in issue. Mr. Speaker, sir, on the 8th of October, 2024, this House was served with a resolution from the National Assembly by the Speaker of the National Assembly via the letter that the Speaker of the Senate referred to. That letter, Mr. Speaker, sir, appears at page 547 to 548 of Volume 5 of the National Assembly's bundle of document. There is no, Mr. Speaker, sir, we were then served with two sets of documents, an affidavit dated the 11th of October, deponed by one Peterson Jomo Mushira. Our objection, Mr. Speaker, sir, is that that document, that affidavit, did not form part of the documents that were submitted by the Speaker of the National Assembly to the Speaker of the Senate. It's our argument, Mr. Speaker, sir, that this is new evidence. Further to that, Mr. Speaker, sir, we were equally served with a bundle of documents from the National Assembly, which is labeled as Volume 8A, which is also indicated as responses from various government agencies. Again, Mr. Speaker, sir, this is new evidence that does not find itself at page 547 to 548 of the bundle of documents submitted to you or to this Honorable House by the Speaker. The prejudice, Mr. Speaker, sir, is that our response was exclusively limited to the documents that we were served with. Further to that, Mr. Speaker, sir, it's our argument and our application that these documents will prejudice our case in the sense that, Mr. Speaker, sir, they will violate our rights to a fair hearing. This is trial by ambush by the National Assembly. It's a tradition of this House, Mr. Speaker, sir, and I refer to the findings of this House in the Honorable Governor Sonko, in a ruling delivered by the Speaker of this House on the 17th of December, which ruling barred the County Assembly of Nairobi from introducing any new evidence. It has been the tradition of this House to protect all the parties that appears before it, so that, Mr. Speaker, sir, justice will not only be done, but will also seen to be done. We move this House to have these documents expunged from record, and the National Assembly be barred from relying on these documents. Mr. Speaker, sir, if these documents will be admitted, we shall suffer prejudice in the sense that we shall have no ability, or we shall have been denied an opportunity to respond to the same. We urge you, Mr. Speaker, sir, to hold that these documents is new evidence, and we rely on Rule 19 of this House rules, noting that, Mr. Speaker, sir, the rules guiding these proceedings today do not provide for how to deal with new evidence as and when the same is brought to the attention of the House. However, the rules guiding the proceedings in the impeachment of a governor or deputy governor provides that new evidence shall not be admitted. Further to that, Mr. Speaker, sir, permit me to bring to your attention the findings in the case, in the civil appeal number 21 of 2014, which was the case of Governor Wambora versus the County of Assembly of Embu. Mr. Speaker, sir, in that case, Justice Odiek, may the Lord rest his soul in peace, Chief Justice Martha Koome, as then was, and Justice Vishram, held that these proceedings of the impeachment of a president or deputy president are paramateria to the impeachment of a governor. That is to say, they are identical. So what applies in those rules in the impeachment of the governor can equally and should equally apply to these rules. And finally, this house being a house of record, then we are bound by our previous precedents. I am most obliged. Now, Counsel for the National Assembly, you have 1.5 minutes to respond. You may respond now, or you may respond after the lunch break. All right. Mr. Speaker, sir, I could respond shortly after the lunch break. Under our rules, we have to rise at 1:15. Permit me then to respond after the lunch break. Most obliged. So, honorable members, I will deliver ruling at 2:30 and then allow the counsel for the National Assembly to proceed to respond to the second limb of the objection. How did you feel vile uliambiwa you are a winner? Nilifurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Nimeamini ni Kabisa ukweli. kabisa. Kabisa, kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50K, ni usikuwe umeandika huyo 5 bob, Ni 50,000. ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria, but nimepata, is a real game. Wanaweza bahatika pia. Mnaweza bahatika pia nyinyi. Mamilioni, mamilioni. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Ramogi TV. For only 442 shillings nimeweza kupata, yawa, mkate at only 79 shillings na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali, hey, nimepata unga at only 89 shillings na mchele ya pisori je hiyo pia iko at 189 shillings a kg. Hizi zote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Ah? Okoa wiki na Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon Koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich, saa apar odhiambo. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa ariyo okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukang'e gimoro tawinjo. Rumba ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Colloquial instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Midhiero ma an go maduong' en masin manyalo losego nikech masin no nyalo miyo agol mo ma masin no nyalo miyo agol mo mar kernel. Nywachwake nyoro koro en soft. Koro nyaka wago kama ma pulp go ikre ma fibers koro bende wuok kendgi. Kopogore gi mo mwayudo e yien, obokegi kata branches gi itiyogo ahinya e gero udi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Tich ang'wen tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar Pok Opogore. Adhi bedo ka romo gi rowere ariyo ma bende osebedo ka loso mwandu mopogore opogore kowuok kuom bao. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Koro sculptures gi magi wachongo waluongo gi ni gin kaka relief kodi wachongo gi 3D. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Rowere owe bedo lazy e gik ma gitimo. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Magi duto iyudo mana e chenro mar Pok Opogore. Chieng' tich ang'wen sa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Kik bai. Amosi nokwe jawinjo kamoro amora ma intie machiegni weche manyien mag migago watimo mos kuom chake modeko kaluwore gi twak madhi nyime e od bura ma Senate mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Wachako achaka achiel kachiel. Nyinga Milton Ochieng. Aput mar jong'ad buche adek orem reso Gachagua e lwet od bura ma Senate kendo kone Gachagua ni chungo burano en donjore kod tij od bura ma katiba omiye. E ng'eto mogol kod jang'ad buche Eric Ogola e lo Fred Mugambi kod Anthony Murima okoni dohono nyalo mana winjo burano tok ka osetieke e Senate mochwal ng'ure doho. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Mana kaka nyang' dhi kod nyaro idho aora, temo mar Gachagua yudo fung'ruok kowuok e doho. E gikone to ne omedo mana chudhe chuth bang' doho rem rese lwet od bura mar Senate e dakika mogik. The process is a lawful constitutional process, and the Senate will conduct a trial where all the issues being raised before the court will be raised and determined. At the moment, we are being called upon to anticipate the outcome of a process yet to be completed. The application at this stage is premature and anticipatory. E ng'eto margi, mosom kod jang'ad buche Eric Ogola okone Gachagua ni doho ok nyal ng'oko tije mag od bura kendo temo chiwo chik ne Senate mondo kik dhi nyime kod twagno. En ringe wi gari oyienjre. The petitioners still have an opportunity to approach the court after the process. The applications are not without remedy. Therefore, find that the enhancement of the constitutional principle of separation of powers will be best served by declining the application at this point. Okil mar Gachagua Paul Mwite nyo okidhore kod jong'ad buche mondo oyie winje mondo oyud chik madino ne Senate mondo kik chak twak mar thicho Gachagua ok isi. My Lord, within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a deputy president will have been appointed. Ma en bura mar 26 manyo nie doho mar temo reso Gachagua. Kata kamano duto okir oko. Buch Gachagua masani nie nyim Senate nyalo weyo ka owito lemone kata rese kod Senate. In the petitions are challenging the process of impeachment. The substratum of the petitions will not be lost. The court is still able to grant a remedy even after the process is conducted, even after the process is concluded, and as such, the court will not be acting in vain. On public interest, we find that the public interest tilts in favor of allowing the constitutional process to proceed unhindered. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaod bura ma kaunti ma Nandi Cynthia Muge oseyo mokalo moko kuom jotelo mantiere e lai ma mbele e golo paro ewi medo kinde mag telo ne jatend piny kowuok e higni 5 nyaka higni 7. Kanoloso e nyasi mar ringo odiechieng riwruok mar mine mong'ere kaka Rural Women Day e gwenge ma Kaptel, Muge nowacho ni jok matayo paro ma kamano tich otamo kendo ber mondo jopiny bende omi thuolo mar golo pachgi ewi wachno. Omedo ni chik mar katiba moyie gi yiero mar jatend piny bende ipango timne lokruok mondo mi omed higni ma ker tieko e apisi kowuok e higni 5 nyaka higni 7. Siasa na tumeona notice ya kwamba kuna proposal ya kuincrease term limit ya president to 7 years. Hapa kwa ground mambo ni tofauti. Kina mama na wananchi wa hapa Kaptel wamesema miaka ni 5. Ukimaliza yako 5, tutakuja tuone report card ambayo umeleta. Kama ulipita mtihani kufanya kazi, tunakupa 5 tena. Kama ulianguka mtihani, mambo ya kujificha nyuma ya 7 years term limit wamekataa katakata. Wamesema ya kwamba miaka ni 5 tukisonga. Na hiyo mambo ingine tuweze kutumia wakati na nguvu kuweza kufanya kazi. For all the proponents of extension of the term limit, we want to tell them that they are defeated. The people of Kenya, the people of Nandi, the people of Kaptel want the development. They don't care about term limits. It's 5 years for now. Jatend migao mar thieth Debra Baraza owacho ni ndikruok mar jo-Kenya e okumba manyien mar thieth mar SHA pod dhi mbele kata kobedo ni ng'ikruok ma ka gi kacha omako chenrono. Kane oloso e nyasi mar ringo odiechieng tuo mar kansa mar thuno mane otimore Bumula e kaunti ma Bungoma, Baraza noketo maino e ber mar ndikruok e okumba manyien mar thieth mar SHA kowacho ni obiro konyo e kawo ting' mar thieth kod chenro mamoko mag osiptal ahinya to ne jogo ma ok nyal kawo ting' ma kamago giwegi. Omedo ni nyamrerwa obed e lai ma mbele mar neno ni oganda jo Kenya ndikore e okumbano manyien mar thieth. Kata kamano, jotuo mar kansa mar thuno nonyiso ni to kaluwore ni ok giyie kod okumbano manyien mar thieth kendo onge ber ma giseyudo. Babu, mnajua kawaida iko very expensive. Like mimi nikisema upande wangu nilikuwa natumia dawa ambao ni chemotherapy ya 136,000 per after 21 days. So unapata saa hizi wale wenye wanaenda kwa treatment imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ya hii rollout ya SHA na from NHIF. Let us give it time and we will see the fruits and appreciate the great thing that Social Health Authority and Universal Health coverage will do. That is affordable, accessible, quality care for all Kenyans. Whether you are rich, ama uchiwezi, for the poor, the vulnerable, the needy, the disabled, the widows. Kama nchi mwaka uliopita 23-24 financial year, tulitumia karibu milioni 900, 900 million, kutibu wale wamama wote ambao walikuwa na saratani ya titi. Lakini ukiangalia katika mfumo ya bima ya NHIF ilikuwa inashughulikia Wakenya wangapi? 20%. Na kwa hivyo ndio tunasema tufanye kazi pamoja na CHPs wetu ili tuhakikishe kwamba tumeenda kwa kipimo ya mapema. Jodak mae oganda achiel ma Sangorote e gweng' ma Kamnwa ei Nyakai sub-county e kaunti ma Kisumo ochuno mondo odar e miechgi kendo manyo kuonde mamoko ma ginyalo jotie bang' pi nam Lolwe pong' kendo donjo e gwenge ma ji odakie. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, pi nam omonjo ji, jamni kod mwandu mamoko. Sangorota Kamnwa, gweng' ma yande okwe, sani ochomo kuma nimoe kendo dong' gunda. Nam Lolwe osebedo ka ng'ok oko kendo sudo e lowo motwo mos mos ka nyaka sani miere, skunde kod puothe ma yande ometni dok e nam. Mayo jodak 1,000 e gweng' ma Kamnwa kae osebedo ka sedo kinde ka kinde ka nam ng'ok mondo gimany kuonde moting'ore gi jote. Ng'ok mar nam Lolwe e alworani osemuonyo yore 2 ka mar 3 bende ochomo kama lalie nam ka jodak gi koro dong' ka laro lowo gi nam mondo giyud kaka ginyalo kata mana puro. Pigni nodara 2019 madar madhi e gunda. Kana adhi e gunda nadhi gi chuora. Ka gik kuno tuo mar presa nogoye. Kong'iyo lo moweyo, lo eka 10. Ma notho mana ike kuno. Sigand Peres nyiso chal mar gweng'ni duto ka korka kore Nora nokawo ndamo malit mar muko ode mar nyadhi mane osegero nikech pi onogo mane ochune mondo odar. An makwongo gero matafari piny ka, ot majaber ma ji neno. Ne pi omaya ma iye owang' manyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Ma koro kanyo odong' bungu saka mantie. To kasedar adhi kucho, agero mabati. Jowadwa kisedak e ot maber kendo idok idak e mabati, pachi ok ti. Osego piny ariyo to gimecho koro agero maduong'ni, ma koro pong'o mar ariyo. Midhiero ma kama bende ok obuono koda ka nyithindo ka koro chuno mondo giyor pi mopong'ni okinyi kokinyi ka giyawo somo e skundegi sama yie ma ginyalo kwang' godo onge. An an gi nyithindo ariyo matindo madhi sikul. To mondo miyo gidhi sikul ma gia sikul ma giduogi ma gidogi en yoro pi kendo gilonyore ma gilony lepgi koka giyoro pi. Jodak ma kae hum nono ka girango lal ma giseyudo ka jamni kod puothe duto pi lalgo gin gi luoro ahinya ni ka sirikal ok okonyogi mapiyo to gweng'no dhi nimo. Koro pigni osemiya problem nikech napuro nayudo mogo, sani koro ok anyal yudo mogo. Dhok mane an go pi odhigo te, gwen mane an go otho te, koro adak kama. Chunygi goyo kibikibi nikech gweng'no medo nimo ei nam piny maru. Giywak ni ponono ok oresgi mapiyo kaka nyalore to miechgi kod nyadhi margi mar gweng'no dek lal mero ei nam. To kata imiya mana pesa ni to ok konya. Nikech sama ang' isemiya pesa adhi rundo sano to rumo. To kiny to pod an mana ile ile pigno. Wan gi location ma is endangered man gi primary schools 6, secondary schools 4, 2 health centers to gi village polytechnic. Koro mondo mi kik gigi lal, wakwayo sirikal kanyalo yie mondo ogernwa gabions. Akwayo MCA marwa en James Ojemo Molo. Akwayo Aduma, Aduma kinde duto ne biro karwa ka kokwawa kura. Nyaka pi pong'wa nyaka sani pok obiro ka. Tomo jienda in wagoni kura kwa kia in wanenie picha. Kar kibinewa, wakwayo nyong'o gavana. Konywa. Kaka pi nam Lolwe medo ng'ok oko kendo muonyo lope gi miere oganda. Jodak ma Kamnwa mayudore Sangorota ei sub-county ma Nyakach ni kod luoro ni ka sirikal mamalo kod mar county ok owinjo ywakgi mapiyo kendo resogi e lwet pini to gweng'ni dhi nimo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamnwa, Nyakach, Kisumu County. Romo mar adek mar thieth kod lokruok mar kor lwasi noyaw kod jagoro e migawo mar thieth Mary Muthoni e kaunti ma Machakos. Lokruok mar kor lwasi oyangi ni kelo midhiero e ngima oganda e kinde ma piny gore kod lokruogego. Piny Kenya osekalo e midhiero ma kamagi manokelo midhiero mar pi oula kod mamoko ma ohinyo ngima oganda. Jokanyo e migawo mar thieth oyango tudore kod jokanyo e keto chenro makare mar kedo gi lokruoge mahinyo ngima oganda. Can actually do to make a difference. And our target, Dr. Martin. The impacts of climate change are not just environmental. They are social, they are economic, and most critically, they are our public health concern. The rising temperatures, shifting disease patterns, extreme weather events, and environmental degradation all have profound implications for the health of the population, particularly in low and middle-income countries like Kenya. But alongside these challenges, there are also opportunities. The theme of this year's conference is Advancing Global and Regional Health Climate Action, Bridging Research, Policy, and Implementation for UHC. And this extends beyond Kenya, exploring avenues to leverage global and regional best practices, opportunities, and partnerships to facilitate universal health coverage. In Kenya, we are at the climbing lane of rolling out the universal health coverage. We are not looking back. Obila e gwenge ma Nyatike kotenore kod apisas mawuok e bad migawo mar piny owacho mar National Irrigation Authority dhi nyime kod timo apedha ne achije mane otemo muko kama pi dongo godo e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme water intake. Maneja ma Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni achijego mapok oyangi notemo gonyo chumbe moti godo e gero dhot mar pi e kar pur nieri ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Munga wacho ni chumbe mane gitemo kwalo ne nengogi thoth kendo ne ok giyudo kata e piny Kenya. Owacho ni muko dhoot ma pi donjo godo ne nyalo kelo masira mathoth ne jodak makono kod jopur. Jonjore mane temo turo gate mar pi mogolo pi e aora mar Kuja katero e puothe mwatimo godo irrigation. Gede gi gin gede madongo and gin gede mokawo pesa mang'eny. Chumbe gi gin chumbe mapek, yudo gi ok yot. King'iyo gi to gin chumbe manobedo imported from Egypt mondo mi obi olos godo gede gi. Gede gi kwatugo go to wanyalo kelo asara maduong' e puothe. Jokanyo e sekta mar niang' dwaro ni mondo otiek wach kuo mar niang' makelo ywaruok kind jopur kod kembe marego niang'. E romo mar jokanyo e boma ma Kakamega, jokanyogo dwaro mondo olos chike marito jopur ewi kuo mar niang' mamiyo gi lal mathoth. Jokanyo mar riwruok mar AFA Jude Chesire owacho ni nitiere fuok maduong' e wach makamano mowinjore olos e chik mondo mi otiek ywaruok mosebedo. In the atlas was around there. And said, as that any protection. But as that was the millers walking around to others, motorbikes, bikes. It is definitely in the next 3-4 months, we may not be seeing again millers milling sugarcane. That I can say, between January, probably December, January, factories will be closed down. Courtesy of poachers. We have gone to fields where cane is harvested at night, transported at night, and probably milled at night. Now, these are very serious issues. So we need a security agent to help us. Let us self-regulate, respect the MOUs we have signed. It wasn't meant just to be a paper. It was meant for our own goodwill. So we must, as AFA, you must get a solution to this. Those private farmers, wale private farmers, ndio wamefanya sugar industry ikakuwa sustained. There are farmers in Busia with 500, 800 acres. Si ndio? Ya miwa. Privately, aliweka mbolea mwenyewe, alinunua, aliweka mbegu mwenyewe. Where do you want that farmer to take? Saa zile, one miller can only lift, si ndio? 200 tons. We currently do not have regulations. So basically we are dealing with these issues administratively. Hence, the reason why we are encouraging the self-regulations among the players within the value chain. But going forward, the law making is in process, and I'm sure once we have it, we should be able to at least have some teeth. Lit kod kuyo kwako gwenge mango mayudore e sub-county ma Moi Mwingi West bang' mach wang'o kendo nego nyithindo ma yawuoyi marude ma johiga 1 gi dweche 9 mane rik ninde ot e seche ma min-gi nodhi e duka. Ruoth ma gweng'no ero Bernard Musili noyango masira makamano kendo wacho ni ringre nyithindogo oter e kar kano ringre jomotho ma Mwingi. Mutati Kavengi en wuon nyithindogo eko mosenindo kendo nonyiso bwok manomake bang' ka masira makamano nosetimore. Sikuwa najua ni nini inaendelea kwa nyumba yangu, lakini nadhani ni mtu amenichomea watoto wangu, kwa sababu watoto wangu ni wachanga, ni wadogo sana. Kuna miaka 1 na miezi 9. Tafadhali serikali nisaidieni, nitafutie watoto wangu mahali wamepelekwa, mimi sijui. Hii nyumba Upande wanapikianga, upande huo hujachomeka, na mahali panakuanga na ngazi, hiyo ngazi ijalipuka na hiyo ngazi iko sawa, na upande huo hujachomeka. Mahali kunakuanga na vyombo na watu wanapikianga. Sasa nyumba imechomeka upande wa room, bedroom yenye watoto wanalala pamoja na mama yake, na hiyo dirisha pia ilikuwa imevunjika. Nilikuta watoto kwa kweli wamechomeka, wameaga. Nikaongea na wakubwa wangu, gari ikakuja ikachukua watoto na watoto wakapelekwa Mwingi mochari. Tumejaribu kutafuta ni nini mwanzo wa hiyo moto, lakini hatukupata anything. Juu kulikuwa na gas cylinder, kulikuwa na hii taa ya nini ya na stove, zote askari wameenda nazo, lakini bado utafiti tunaendelea kufanya. Oganda e kaunti ma Migori oparo ne jatend piny William Ruto mondo mi ochop singo mag dongruok mane osingo e kinde limbe mare e kaunti dweche aboro e dwe mar aboro higa higani. Kata kamano moko kuom chenro mag dongruok mane Ruto osingo ni odhi timo sani gedo magi dhi nyime. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. E kinde limbe mare mar dongruok e kaunti ma Migori, tarik 28 mar dwe mar aboro mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore kendo ne oketo singo mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Tieko gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, bero chenrogo mag pur e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme gin moko kuom singo ma jatend piny Kenya ne ochiwo ne oganda e kaunti ni. Ne walimo moko kuom chenrogo mag dongruok mane osingo kaachiel kod mago eko mane oyango mar ng'iyo ka gedo margi dhi nyime kata ooyo. Apaya mowuok Masara nyaka Sori ma gedo mare osebedo kokwamo kuom higni mathoth ma jatend piny Kenya ne owacho ni gedo mare dhi chakore e kinde mar dwe achiel, ne wayango ni gedo mare koro pod ok dhi nyime. To apaya mowuok Ngege nyaka Oyuma e sub county no ma Suna East ma jatend piny Kenya ne oyawo ayanga gedo mare, ne wayango ni chenro mag gedo koro dhi nyime. Loop mokwongo ni en 13 kilometers, en ema wasechako kode. So far wasetimo 5 kilometers. Ndara nochung' nikech wach pesa. Pesa ne pok government ogolo. But nyaka ne Ruto bi, nobiro mowuoyo gi ji, ogolo pesa. We are now having 2 years left, that is as per contract. Kane wachako nwawinjo ng'ikruok moro matin kar kona S kumiwinjo no ero, ma nokelo issues mang'eny. Bang'e kane jolony nobiro, nwang'iyo maber ni koro kama wawacho no ero, ndara waketo luwo kamoro, koro nwaweyo kanyo biro chako gi mbele kono. Apaya ni mabor ne romo kilomita 21, ma bende gedo mare ne ochak higa mar 2021 kendo yande osebedo kokwamo koro igeno ni ka otiek gero dhi bero chenrogo mag ohala kaachiel kod wuoth. Ni dhi mbele, wan gi geno ni ma dongruok manyocha warito kendo wanene kawuono ni kae odonjo. Osebedo gi tatizo mang'eny, wuotho tek sama chandruok nitie, kendo kolose odhi kelo yweyo ne jopiny. To biashara mang'eny aneno ka biro dhi mbele kae kaluwore gi wan gi chiro maduong' malo iluongo ni Ogwedhi Masai. Tieko gedo mar kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme ma lachne romo ekas 19,000 chiwo chudo ne jogo mane chiwo lopegi mondo koro gergo kar purni gin moko kuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare. Ne wayango ni omenda maromo milion 68 oseket tenge mar chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo otige gedo mar kar purni. Kata kamano, omenda ni koro pok ochopo ne wege lope kaka ilero kod maneja ma Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga. Pesa ni en pesa ma waseyudo kaka jo National Irrigation Authority and mandate mar compensation acquiring land nowuok from one to notere koro sani en kuom jo National Land Commission. Koro ripode wate nyocha wase hand over ne jo National Land Commission and machiegni gibiro biro e ground mondo gi verify tim verification mar documents. Kuom omenda maromo milion 300 ma jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho chiwo mar medo gedo mar kar purni, omenda maromo milion 150 osechiwo kendo chenrogo mag gedo mar kar purni koro dhi nyime. First financial year ne waseyudo 150 million ma kata king'iyo to tich ne en tich madhi mbele kochakore kucho mano onego bed ni gero oula mar pi ni around kilometers 3.4 en tich madhi mbele. Kaluwore kod maneja mar kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga, gedo mar kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme manochakore e higa mar 2013 koro osechopo 45%. Kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme en moko kuom mago bende chenro mag dongruok bende jatend piny Kenya ne olimo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori. Ka bende ka opogore kod singo ma opogore opogore bende ne ochiwo mar bero kar purni. Jatend piny Kenya ne wane e iko omenda mabiro, pinywa dhi keto omenda maromo milion 500 mar bero kar purni. Gima odong' en keto geno to bende chenro e idhi chopi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori kuom ripot ma kamano. Mano be ema kelo wa yueyo mokwongo e chenro mar Migago. Akwayi ni kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Citizen Duka, home of discount. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhukinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Locho miwateko Nyasaye wuon oganda miwateko miwateko miwateko. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Tich abich ka tich abich kochakore e saa 4 wakelo ni